Gini wito. To kuwuok kachacha to uwuoyo ang'owa e Achiel. dhok achiel. Koro jo ODM gima nyaka winjre e mano kaka leadership ni ka jakom nowene gi chama nyaka gita chama no kaka nowenegi ma koduogo kaka wuon chama to oyudo ka chama ne ochung' kaka notimo ang'owa kaka ne oketo. To mano nyiso ni nyaka giket selfish interest aside mondo giwach ni chama ni en chama mose live higni gi te makoro sani timo anniversary ma 20 years. Mondo mi o live beyond kama entiere sani, nyaka ging'e ni e leadership kae akany, gidwa ta chama ni nade. Nikech sani gimineno ka leadership ochung', kineno jagoro maduong' kochung' to wacho gima en ogine to wacho ni an achung' matek nang'owa ne chama. Kiwinjo chairman kawuoyo to wuoyo ka gima ji ariyo gi ok bed e kom achiel manenre. Koro iyudo ka chairman wacho mare, SG wacho mare, deputy party leaders wacho mage, moko pod ywak ni be i treat gi kaka second citizens. Nchi winjo kaka gavana ma Kisii ncho wuoyo, Simba Arati. Koro iyudo kaka nitiere ka ng'ato ka ng'ato nitiere gima en otimo ang'owa owacho kende. Kineno deputy party leader ma Vihiga Osotsi, senator be kawuoyo, tidogi penjri ni to ma ok en ODM mane ung'e chon cha. Experts modhi e sirikal kata de gibed mana ni ne gin jo ODM mokwongo onego jogi ong'e chik ni chik wacho ang'o about cabinet. Cabinet iwacho ni they shall not be members of parliament. Temo ineno kata jok mane nie bunge Opiyo Wandayi gi Mbadi ne nyaka resign mondo mi gidhi gitim ang'owa gidonj e sirikal. Sama gidonjo e sirikal no ok gidhi tiyo ne joluo. Gidhi tiyo ne jopiny. En mana ni koro ing'iyo ni be nitiere equity sama idonjono. Be ja Kenya te nitiere kayudo kony monego bed ni otenre gi ofis motimo ang'owa omiyi. To mano be ok wach niya ni kidok dala kuchocho to kiwach maendeleo mikelo ne jo jokocha. Nyaka inyisgi nikech mano be en dwach japiny. Nikech japinyno be chulo usuru. Koro kidhi ka in kaka ja energy nyaka inyisgi ni wan stima watimo kama kama. Ka in japesa kaka koro Mbadi nyaka owach ni wan usuru mwachoko mae kaka wapogo pesa no jopiny. To ok inyal wacho ni koro nikech in onego bed ni itimo oversight kaka opposition koro iumo wang'i nikech iwacho ni history otimre ni e treasury ne pok watimo ang'owa ne pok wayudo. Nitie kaka inyalo timo positive criticism. Miwacho ni ndiyo wantiere wan e broad based. To gik matimre gi ka en gima ber be